attitude of the people in leadership together with collapse of our systems in Kenya ma otima Chris Owala. Aparo ni attitude ne gima wawuoye cha. Ing'eyo ni Victor inyalo bedo e dala to samoro elweti ber lakini kaka iwuoyo gi jok mamoko nyalo miyo jomoko neno ni in gi sunga makati ionge sunga. Koro samoro jogi biro neno ni samoro kare pesa wa kata lemo manyicha wa miye ni emomiyo oloso nwa kama. Koro kaka iloso gi jopiny e seche ma jopiny onge school fees e seche ma ngima tek mo wuoyo weche mag pek mar ngima tido ka ng'ato wuoyo ka loso kago agoge kaka nyo wajumbe wago agoge gi jotelo mamoko mane sirikal machalo David Digini miyo keto jatend piny kama tek. Koro miyo sama ineno ka piny tek to nego bedni dhogi bende ikuoyo ok beni ithoro kuoro wach michalo ng'at ma thiaro ne jopiny wach mane makoro miyo jopiny jokawo chiki e lwetgi. Aparo ni kata nineno jalup William Ruto Rigathi Gachagua wache mang'eny kata nyoro be no wache kane en Kablong kucho ko wacho ni jogi osechiemo moyieng kata ka giyieng ging'ogne jopiny ka koro mae nambari ya serikali mowuoyo kamano manyiso ni kata en be kamochopeno oneno ni wecho timang'o richo tineno kata nyithi jenzi gi kineno ni neno weche richo kosembe o manyo mana political space mo en oyudo opportunity oyudo thuolo so Rigiji is an opportunist mano teka ka siasa kama ng'ato fuok matin mowuok to kanye maimbe iko capitalize to sani kineno to luwo script mar Ruto nikech kata Ruto be kani neno nenie sirikal to nego sirikal eyeka koro scripture e mari gijibo timang'oa omako manyiso ni kama embe entiere gi Rigiji be nyaka bede ni ok ber nikech onego beni giwuoyo dhok achiel sirikand ni en ni neno kane gichako Rigiji nowacho mabe ni ma sirikand shareholders koro nochopo kanyo makoro sani giwacho ni ji oluore te ote moro ka wacho ni Ramogi Payna jopiny ng'anyo madhi e parliament cha ne police owegi aweya mondo gidonja koso waweuru wuondore to kara MPs magazimio kara noringo nang'o to ne ok gi support bill ni ing'eni gima ne timre bunge kachacha ne onge kata kiwuoyo gi wajumbe gima notimre ok apani nyithindo kane manyo ni Azimio gi Kenya Kwanza bunge as an institution ne gidhi for bunge as an institution nikech ni winjo kaka wacho ni jogi owacho ni gima niche gitimo cha omiyo bunge no confidence kuom jopiny emomineno ka sani kineno kata weche mantie winjo ka gisiko ka giwacho ni to iricall mujumbe ni nade koro kata mujumbe mar Azimio go kata kane gigono to nitiere chien kuchocho masamoro be pok gitimang'o gichung' gi japiny Fred ng'ato ywaka ni jood bura mag Azimio to ne ringo nang'o kane gisegono chieng' mane joka ostom in parliament aparo ni Victor gimantiere ni jo Kenya igi owangi wajumbe te makata gin bende gin girichogi mak mana ni kano gika to ne gichalo gima gigo no manyo jopiny wacho lakini nyocha gin bende jopiny yud gi kacha to od bura otote onge ng'ama ber gi ng'ama rach e od bura cha joka chalre giwacho dhoka achiel ka sama gimedo sach gi to gimedo kendgi giwegi to ok giwinj jopiny koro nyicha ne ok ginyal rito emomiyo nitie osiepa achiel kuomwa manyocha ni e od bura kacha Victor seche mane gicha timore moko kuom gi noringo kendo gine gilorore makoro gin wang'adi gin wang' achiel makata kaka nyicha ne ineno gidirore wacho e ginene e od bura cha koro ne gidhi giyudo ka jawasiki gi en ng'atadi en ng'at achiel miluongo ni japiny manyo odonjo kacha ting'ene Victor gicha ing'eni chalo ndalo moko jaod bura moro nowacho ni kama findio ni kama drama nye jo Machakos nyocha jogi ok par ni jopiny nyalo chopo kacha ming'eni gini omako kata mana pinje Afrika mamoko to gi piny ngima jo Kenya gimose kawo jakom dweche mang'eny gigni mang'eny to un to time piyo manade jomoko ne ginene goye mbaka kamano jakom is a respect of institutions of institutions ng'eyo ni bunge is a key pillar in any democracy even these people are respecter of their institutions but they only visited what belongs to them if I may say so koro gimatimore jogi nyodhi olimo odgi kama gichule ushuru but ewi penjo nini to ere kaka jogi nye wajumbe gi nye ringo gite macha koro ne gilimo bunge koro bunge kacha ok ging'im ng'ata jogi koro chalre te iwacho ga ni punde chalre nikech gin wajumbe giduto te madinen wangi gi sut kaka irwako ni ting'eni joka ka ok bing'eyo ni nigo yes kata nigo no ikuonge ikogo kimonde e king'iyo kaka itimo ng'o e king'iyo kumeluwo